King'iyo matut, kembewa mang'eny matiyo e yore mag loso mwandu tiyo sana gi diesel as one of factors magi mag production. Omiyo mano en adieri mantie. Sama nengo mar diesel oidho, ing'eyo malong'o niya, king'iyo factors of production, king'iyo kata gik miluongo ni production cost, nitie gik miluongo ni overhead costs, nitie gik miluongo ni direct material cost. Seche ma nengo mar diesel oidho, manyiso ni running cost mar plant no dhi dhi malo, manyiso ni kaka migawo kata nengo mar riembo mashin no koda ne in mana gi mila ni mari ni to ne mana mashin mar rego oduma mondo olos mogo. Seche ma nengo mar diesel oidho, manyiso ni ng'ani pesa mano onego tigo kanotiyo gi siling 50 mondo mi oproduce godo mogo mar kilo 2, sani koro dhi bedo kotiyo kata gi siling 100 mondo mi olos go mogo marom gi mogo manotiyo go siling 50. Gini ok odhi yie ni en moin ka kende, odhi kawo gini toloko ne japiny mantie piny mogik cha miluongo ni consumer. Manyiso ni ng'ani the end product gini pod dhi mana kuom japiny man piny kabisa. Koro diesel dhi affect kamano. King'iyo issues mar adieri, jowa ma ni piny kabisa tiyo ga gi public transport. Gechewa mang'eny mag public transport tiyo gi diesel. Distance to ok omedore. Gima koro omedore niya, mondo mi naa e gwenge ma Migori achop e gwenge ma Kisii, mondo mi naa e gwenge mag Migori achop e Homa Bay, kata aa Homa Bay achop e gwenge mag Kisumo, distance no ne pod en the same. Lakini gima koro medore ka en niya, mafuta lita to pod en the same, nikech engine capacity mar gari no pod chalre. Gima hinyo ng'ani en niya, diesel mano onego nyiew lita achiel cha gi silinge 160, koro omedore odhi nyiewe 170. Manyiso ni siling 10 ni en be ok onyal yie ni siling 10 ni affecte. Odhi kawo migawo mar siling 10 ni odhi keto kuom jawuoth. Inyo kaka gini hinyo ogandawa. Koro jawuoth cha ema idhi yudo ka odhi ochulo siling 10 mane oketne ang'owa? Ne oketne ja gari. Nikech adieri kata kiwacho ni in i claim, jowa mang'eny kata in kata an kipo ni idhi e petrol station, kiwacho ni gona mo mar siling 5,000 e tank, in igoni mo tiwuok idhi kuma idhiye. Onge kama idhi kawe receipt ni ambe chieng' moro nadhi a claim go pes sirikal. Manyiso ni gini adieri.